Bubedo ki wabibede ka bende waporo wacho bubedo kwa penjore ni to gin tije mage marawere nyalo timo e mbui kacha nikech tot ne kwinjo ka ji wacho ni mbui kacha gima ng'ato nyalo timo en mana online writing to ben online writing kende ko seche moko nitie opportunities moko ma bende rowere kotieg maber to ginyalo tiyo kod internet makare kata mbui makare e loso tije kata bedo ni gine koro gin bosses mag gin matende ni gindikore kigin kendo giyute kokale mbui yiena mar mondo mi arwak Deryl twak ka intiere studio mar county Makisumu. Deryl karwaki twak okinyi makawuono in kaka achiel kuom jogo matiyo e hub manitiere boma Makisumu mano wanyalo wacho ni en ICT hub makonyo rawere wechego mag neno ni giyudo tije yo makare. In korka kori ka wang'iyo higni 3 koro nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje tel wechego mag loso thuolo mag tije mbui in korka kori osebedo yo machalo nade kachiel kod gata hub ma utie Kisumu kono en hub mano mar piny owacho kosen mana mar ng'ato owuon. We achak gi penjo ni mogik ka wadok chien. Hub ma watie iluongo ni Lake Hub. Lake Hub en nochak gi jopuonjre beach apar igni paga beach mokalo ne waromo e restaurants kuonde michieme Kisumu nikech ne wahero tiyo gi mbui. Koro matin wachako medore namba ka waloso gimiluongo ni community alafu step by step bang higni matindo wayudo kama wanyalo bete ma oluongo ni Lake Hub Harleys Building joma ni Kisumu ong'eyo. Bang mano to partnerships matindo gi sirikal, gi county government, gi private sector omiyo wase bet maduong', wase grow dho ngere wacho kamano. Koro hub ni en community, ok en mar ng'at achiel, ok en mar sirikal, lakini watiyo gi ji te ma nigi interest tie weche internet. Ne wachako puonjo jomatindo tiyo gi internet, tiyo gi mbui. Chon matin ne wan gi program miluongo ni Femidevs ne puonjo joma nyiri software development kuom dweche 6. Bang' ka wasepuonjo nyirigo software development dweche 6 ne wamiyogi internship. Koro ok ni wapuonjogi kende to ne wamiyogi internship mondo gimed ujuzi mar tiyo gi internet. Bang' Femidevs to ne wayudo konyruok gi county government mar Kisumu, kambi moro miluongo ni 01 Talent ma miyo ji tich e mbui piny mangima kod kambi miluongo ni UCLG. Ok en kambi lakini en organization ma kelo county governments, local governments kamoro achiel. Koro partnership ni wan kaka Lake Hub gi jogi eki ne waneno ni jomatindo onge tije Kisumu, Kenya, lakini tije gi ntiere. Koro ere kaka wanyalo medo program wani mondo wamed rwako jomatindo e tije mbui ka medore gi puonjogi mondo ging'e tiyo gi mbui maber. Ema omiyo koro sani wan gi Zone 01 Kisumu ma higni 2 waseyudo applications 19,000 moa kuom jomatindo. Nyisi anyisa ni jomatindo nigi interest maduong' ahinya mar timo tije mbui. Kuom applications 19,000 gi yiero jomatindo ma wasepuonjo 750. Wapuonjo gi language moro miluongo ni Go language en tiyo gi software mondo ilos gik manyalo konyo e sekta moro amora. Kuom ji 750 go wan gi ji 100 sani ma wase train ma ginyalo tiyo tije mbui kamoro amora e piny masani. To pod wamedo manyo jomatindo gi
To ka ng'adi matin Darela, tije mag mbui manyaka sani koro wacho ni useyudo ji maderom 19,000 kokariambo 19,000 moseoro applications mage kata oseoro kwayo mage ni gidwa timo tije makamage. Gin tije mage ma rowere